nitie kendo inyalo yudo ka en wach monya. Gima lit en ni ng'ama biro yieni ni gigo timore onge. Nyaka jonon wach auditors cheki. To nitie kuonde mang'eny mopondo ma miyo kata kidhi nono to kibi yudo mibadhi duto. To gima duong' ahinya monego awachi Cleopas en ni kawach kawuoyo kuom mibadhi, ang'o momiyo dhano onego bed ja mibadhi? Tichule misara en ang'o? Kendo ok ochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka obed ng'adno ero ma ni kata oware eka ok onyal kwalo. Ang'o momiyo musungu kata murabu ma bende ok owar tiyudo kochomo yo tir kendo nyalo tiyo nigi pesa yo makare? Awuoyo